Ogai mar doho Martha Koome olando ni gichungo chenro mar ndiko jong'ad bura 11 mag doho mag appeal kata Court of Appeal. Koome olando ni gikawo okang' makama kaluwore gi pek mar uchumi ahinya to bang' migawo mar omenda dwaro ni bad migawono ondus bajet margi bang' podho mar paro mar chik mar omenda. Kokalo kuom bajet mar siling bilion 24.6 manyocha oketi ne bad migawo mar doho, Koome nyocha geno mar neno ni gindiko jong'ad bura mamoko mondo mi okonye dino fuok manitiere sani. E thuolono, Kenya ni kod jong'ad bura 29 mag doho mag appeal seche mwawuoyeni. Koome bende oyango ni nitiere dhungruok mar buche 13,331 ma pod odiwo. E ote mare, okoni nitiere dwaro mar mondo mi giti gi omenda e jiwo arita mar jotije doho bang' ka masira mar nek mar jang'ad bura ma Makadara nyocha otimore.